moko ma gise yudo ni gi certify validate koni magi to ber to gopego kaluwore gi kipengele mar 203 mano pend chik article 2 or 3 onyisowa prioritization ni kitimo budget kiallocate pesa kitero ichako gi mane. Namba achiel iluongo ni national interest uting'o article 43 matiende ni en chiemo, en health, en ngima, en somo, en national security. Mago uket kanyo. Namba ariyo e kama ikoni koro dhi ing'iya ni to gope mane ma are validly kata legitimately procured. Ere kaka ginto giloko mano kendo dhi malo. Emomiyo koni ni gidhi gilorre kucho. Ka giwuoyonwa to giwuo ka jok mong'e ni giwuoyo ne jo Kenya mano succeed oyudo somo modhi maber. Kik giwuowa ka giparo ni ji te ok ong'eyo. Ka gidonje mano, ere haraka ma gin go mar kawo pesa wani gichulo go gope mokwang'eyo. Akoni ni somo ni chal ka mogo. Ere kaka inyalo kawo pesa ni koro mogo onge ot ka. In gimidwa timo ni adwa dhi e tour moro, in e wuon dala. In emirito kanyo. In koro pesa no idwa dhi go e tour to kati we ka onge kata mogo. Nyaki tim prioritization. To prioritization akoni section article 203 part mokwongo wacho ni ichako gi national interest. Kenya ka national interest asekoni ase unpack ni kanyo kata national security ntiere kaka gi unpack onge kaka wanyalo bukore ni kamo nengo wachak go mondo ji oyieng, mondo ji osom, mondo ji obed mangima, mondo ni wan mano koro wawere go ni waringo wadhi ng'iyo kaka wachulo pes gope ma ok wang'eyo. Owuok ka ng'ama riek kiluonge ni expert odhi kanyo ka ng'ama expert. Adwa na ten gimoro kanyo nitiere gima bang' bende wacho ni nengo mar penje pacho ka nenore ka gima ni malo nitiere penj ma nyaka go mana chape pinje maoko kabedo wacho ni samoro e